gima Opiyo Wandayi owachono konchiel nikech ka jatend piny nigi nia maber kata paro maber ni onego bed ni giloso gi kweth mar Azimio mondo mi oganda wa oyudo yo ma wanyalo wuok go e hoho mwasedonje ni. Taparo onego bed sincere kendo obed ni en ng'ama is willing to engage for the sake of our country mondo pinywa obed gi chenro makare mwanyalo wuok go e hoho makoro wantie sani nikech king'iyo kata gima nyotero jong'anyo e ndara adieri kata bed ni Azimio mano luongo ng'anyo nokono but gima duong' en ni en adier ni ngima ni malo en adier ni ngima oingo oganda to nitie moko ma sirikal nyalo timo kata mana immediately mondo miyo address ma but gima waseneno kuom jotelo manie sirikal en ni gigo kabisa kochakre mana gi jatelo wuon gik mowache dhoge gin gik mok nyal miyo oganda geno gik mowache dhoge gin gik makela kwede n'oganda nikech ineno ka ng'enyne gin diversionary dawach gi dongere kamano ni kar chomo gino machando oganda mamiyo oganda nie ndara to nitie kama lwenjgi ni ichome ni ng'ane ma samoro wakedgo kata oganda ni mwakedgo to an gadier ni kata mana kama jotelo gi aye kata mana thurgi en wuon ngima ok yot en ani samoro oganda wa ma jo Kenya jiero umo wang'gi. We always like burying our heads in the sand ni walinga matendwa but kata kamano to gibende giwinjo mana matek koro miyo kadipo ni owacho kamano to wache yor mbui kaka wache no okrach mak mana ni ber kokete tim to bende nyaka oga sirikal motelo ne mondo mi kata jok manitie sirikal ka wuoyo to wuo kaketo geno kuom oganda ni samoro kata tek